Wach mar onge yath, ng'eni yath mane en product to nitie gik mang'eny sana ma kata na kidhi kanyo ero ting'isi ni onge. En ng'ik to ka owacho kacha iyudo ka owacho ni priority magwa kaka wa jo Kenya gin upside down. To kumogikie ni jopiny bonego bed ni wuok oko, nikech aneno ka ng'ato wacho kacha ni wang'anyo to daka mathin osesodho. Nyalo bedo ni chuto ne jomoko bor. Onge pesa, onge bor mimiyowa wan kaka jotelo. Ka wasedhi wa negotiate, ng'eno ok inya bede ng'anyo e kinde duto te. Nyaka gik nuwinjoru to dok. Samoro winjruok no iyudo ka uwinjoru to sirikal ok dhi timo kaka uwinjoru no. Mane omi neno ka waduogo to wadhi wawuok, waduogo to wawuok. Koro onge ng'at madhi sodho gwa bor. Priority warach. To jopiny kaka in ng'at ma kidhi osiptal ting'isi ni gigo onge. Dwani in bendi ichak penjo jogo mane iyiero mondo telni weche gi eki. Nikech mondo mi walos pinywa mar Kenya ni, bro chuno wani waduto te wawuoge dhok achiel. Wachna mogik en pod en kwayo matimo. By the way, Joyce nyocha ne watimo yiero moyiera, koro achako tam na manyien. Poch gi pak. Erokamano. Koro e tam na manyien eri pod wadwa secho, nikech wan kaka wajotich lit ka jatuo donjo iri to onge kaka inyalo konye, nikech ok omiyi gik mikonye godo. Koro pod wakwayo MPs to gi senators ni health ugoluru e kar recurrent expenditure. Waketuru health odhi e sector mar development mondo wafanduru health e yo makare. Namba 2, mapiyo piyo kwa tieko, oversight e kar mar health onego medre. To kendo onego bed ni en very strict oversight mondo pesa mora mora modhi e health kik ng'ato soyo ofuke, nikech seche ma ng'ano soyo pesa ofuke to nitiere ng'at madhi tho nikech ng'ato soyo pesa ofuke. En wach malit. Erokamano ahinya Nicholas Odipo, jakoma mar Kunamlo. Dr. Onyango Ndoga, wach ni mogik ka watieko, to bende iwinjo ka janeno moro kanyo ne temo penjo ni nyalo bedo ni chike mag ndiko lakteche tich opogore, nikech yudo ka moko